Mano akaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' duto kendo kamoro amora ma gintie, kendo wapuoyo ahinya lamo madhi nyime kawuono. Nyasaye mondo gwedhwa ka wan e twak nyinge Yesu Kristo. Erokamano ahinya. Kaka jadolo Bishop Odera, in alama ne piny Kenya ahinya kindegi ma bende wang'e ni nitiere liet mar siasa. Piny Kenya bende waikore ne yiero maduong' mano mar 2027 ahinya kaluwore koda theme thor wach mano motenore kod forgiveness and reconciliation, kwayo ng'uono. Diwach yang' nang'o kaluwore kaka in jadolo? Anyalo wacho ni paro mar mondo lamo bedie ma kelo ji kamoro achiel, ma en achiel mondo mi ochop kodwa e thuolo ma Nyasaye nyalo miyo chuny ng'ato ka ng'ato wene wadgi. Nikech ng'uono kod weyo richo, ng'ato ok yot ahinya mondo we richo ka wach Nyasaye ema ok onyong'o chuny ng'ato. To ka lamo ni nitie, anyalo wacho ni otimore gima ber kabisa ma nyalo miyo kwe bede kendo yomo chunywa kendo yomo chuny jotelo, mamiyo kata kamoro mane nitie marach ng'ato nyalo kawo thuolo kendo nyalo wene wadgi richo. Omiyo lamo ni en lamo mowinjore kendo en lamo maber kendo dhi kelo lokruok maduong' e ngima mar jotelo nyaka Kenya mzima. Erokamano ahinya Archbishop. Kopogore gi Archbishop nyaka Ramogi Ajwang' bende weno mar adek bende ochopo, mano Silas Ochieng' Oduor. Silas Ochieng', in be nyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' kiny ma kawuono.